Okay, basi leo tuko Tanzania lakini ni usiku. Tumefika Tanzania usiku. Usiku kabisa. Meanwhile niko hapa na mganga kutoka Pemba. Mganga kutoka Pemba, tafadhali tunaomba tu tupe jua dakika 5 tu. Dakika 5. Dakika 5 tafadhali, dakika 5. Chektu. Umere chektu. Jua inawaka. Jua inawaka. Chektu. Umechektu na waganga. Chengtu. Waganga. Omera uyo mapoko biro Tanzania akore umechektu. Chengtu. Bas makoro wangine, makoro wa Tanzania. Wan Tanzania donam. Wan Tanzania donam. Wan Tanzania donam. Wan Tanzania donam. Donam. Bas. An ka gichuo mopogore. Nen gi wang. An ka gichuo mopogore kendo inya neno ge. An ka ge osiepa ma omere idaka Tanzania ka ikono kidhi dala. Wachane Kiswahili de. Wachane Kiswahili. Ichako kinyingi. Jodala wa. Mimi kwa jina naitwa Pididicto Charles. Mimi iko toka pale nini? Pakri na Matemba. Wodwara ingene dong gineno koro kane wasebiro Tanganyika koni to weche noduogo bedo matek. To Kiswahili lopuonja matin ruora. Kiswahili ni otek e dhowa. Bas. Gatu maneno wako kawuono tuko Tanzania. Inyalo neno ka kwarwakore seche la koni ni wano biro marach. Ma kona doje piny Tanzania. Niko hapa TZ. Waromo ka gi mopogore. An ka indi gi wuoyi motwere ahinya. En kende en mo otwere Tanzania. Mama Magufuli wacho ni baba an itama control we atho awe kikunjori. Nikech osetem ni ati ka sirikal obiro mondo ke otame kata konjruok otamre. Baba kon jogi gima in. Leo tuko hapa Tanzania kisasa nakwambia. Tuko hapa kabisa. Nawaambia ukitazama chini kabisa mimi ni Raymond Jigombe vilivyo kila siku nasema. Kiswahili wacho gigine mitie. Waje. Anyisi unyikwera mogajwang. My Raymond Jigombe. One of the best man called Jidware. Imon gombe dwara te JPT Dr. Winja. Fiu rateko kata siniri okasremo nolonwari. Bad. Mia. Na chulo doka chundgi. Nyaka boja dikabwagi. Suna mulo suni totimore nade. Leo tuko Tanzania. Ukiangalia nyuma inyalo neno. Got machenja. Mano od Magufuli. Ere kor Magufuli. Got mineno cha. Mayecha. Mano kor Magufuli. Koro. Idwa konani ka Magufuli taya malial makoro. Taini go mago Magufuli. Mano ka Magufuli. Kakoro wan wadako digata anakia ka Magufuli. Nyeni ngama werego. Ana ngama li. Ani luonga ni Mc Omari Nash za Kongode nege chake kore kubni ariyo to pori chwako strong tea. Omari chieno jamone mbele. Omari chieno mineno to mbele miyoko. Iluongo ni Omari da Kongode oro nyathi sitilu waya. Poda wuoyo. Omari da Kongode rudho sufria gi kuoyo. Rudho sufria gi kuoyo. To bede sitilu waya. Omari dhako yie chwako mahanya to bede oganda. Mahane piny Tanzania inyaneno kaka lora charga. Tangne gi lo. Kaka lora charga. Ba chiko chakedwa dwa bere. Wan mineno ni baba wan wachandore. Weuru kawuono wabi Tanzania. An ka dwa koni matin ana chandora. Kendo ne baba yini kaya maber. Ani luonga no Mariana Chandora. Weuru kawuono wabi Tanzania. An minena ne kopo manadongo. Continue. Manadongo topo ni babu oduogo ot. No mache bene babu kwarwa. Kwarwa ng'e ne biro to notie kambi chak notiyo molo. Koro chieng' ma kwaro biro. Ng'ato ka ng'ato miyo chak adi. Notiyo kamala. Koro ing'e ni kobiro to biro gi mala. To ng'ato ka ng'ato miyo mande. Ng'ato ka ng'ato miyo mande. To ka kwaro yudi ni kao mande ng'ato. Nimi wamende di? Ariyo. Mende ariyo. Achiel madho gokinyi, achiel godhiambo. Mala achiel godhiambo, mala achiel gokinyi. Mala achiel godhiambo, mala achiel. Mende di? To ko yudi gi mand ng'ato. Kwaro nok dwani kaw mand ng'ato.
Mala en mari. Mandi. Ok ikaw mandi ngato. Ok ikaw mandi ngato. Omerana madhi jakati na chandro marana. Mara reyo. Dawa ne tiyo kabocha. Ani ka dawa no biro kopo ni temo ne ywak ne. Ichamo ringo kila chiel kendi. Ringo kila chiel kendi. Pare ti nyathi matin. Achiel kendi. Ichamo chando rimarach. Bwana chandre bwana achan ringo kila pare. To kigero gorofa dalawa makoro ne chak ger gorofa dalawa. Wani ngeni wane munu olo pie gorofa madalawa. Nwa chandore marata. Wachan pare wanyithindo tidwane iolo pie gorofa. Bona wan waya mabor. In pindi olo pi malo. Kaso kori ng'e kuma koro nodhi osenago mawe sikul. Sikul mana so ming'e notera international sikul omera chandore bwana. Nyathi titeri international school. Ing'e gima notimo? Ok ang'eyo. Pare ni miyo helicopter ji ariyo sapi ni uluoro pap ni. Helicopter. An minene ni an naluoro pap. Diri omera bena jony. Gi helicopter pare. Idho tiluoro pap ni tiduogo. Omera we uru kawuono wabet Tanzania. Chandri wera. Bana chandri. An minena ni. Doctor an minena ni Omari we monda koni kawuono. Konjogi ni chandri. Raymond marieko chandore moluonga ni ochanda. To ni oluonga ni ochanda. Ochandore moluonga ni ochanda. Ochandore maratari. Gima no diera. Ni jomoko penja ni somo kuma chal nade. Kawuono da kono kuma somo. Mokwongo kan na ya piny. Makoro iluongo ni Raymond timo nende. Anyisi atimo nenda kawuono Tanzania kawuono wan Tanzania. Anyisi kuma na de some. Jiso penja ni somo kanye. Anasomo Nyamachungo Primary School. Nyamachungo mano chula. Chula ka. Nyamachungo. Chundi ni gange. Chundi ni gange. Yani skunde, yani nenu skunde. Ne we akoni nenu skunde machundi ni go te. Angeo. Onge school makie chula. Mana somo Nyamachungo. Chundi ni go. Chundi inenu chundi ni go. Awote te. Kwani somo Nyamachungo. Somo Nyamachungo primary. To ka donjo secondary. An kende adonje from form 1 wadonjo kwa onge tuno. An kende wuoyi mane somo school no. Principal kwa gige form 4. Kwa gige form 4. Kore ka principal church. Nyiri teni gitundgi. Kore to manga. Irango mo misomo Nyamagumo ka. Ayo misomo Nyamagumo ka. Tukari ni wuoyi. Eko trip di school qualification. Donor jona ni keji penji no so gik machitigni. Koro na somo Nyamachungo gi Nyamagumo. Okay. Ichako Nyamachungo. To ka joka so riembe tidhi timo penj Nyamagumo. Bas. Ambe koponi ranga wach matin. An kachako maisha na kachako sikul. Achako sikul Kumamoto. Mano e Mombasa. Somo Kumamoto. Ndalo masomo Kumamoto ta adak kumiluongo ne matako madogo. Iwinjo? Kechomo yo madhi. Iwe madhi Bamburi. Aningene an Tanzania unusero waka Mombasa. Mano koro wago ni sitochwa. Story man. Wago ni sitochwa. Wago story make. By the way, ingeni akore kwa donjo Tanzania gimwatem. Angama no wa kuongo dhi custom, akaw passport. Kaso wa angini watim koro kiny go kinyi. Ini paro nade Omari. Ini para ango mi biro Tanzania ka. Bingena nitiere gimomiyo na biro ka. Nyaka kawuono. Wacha gimoke Tanzania. Ngeni tiere gimomiyo na biro ka. Wacha gimoke Tanzania. Omari wanyisi. Inano kumane wadake jino kasra kasani. Ni sani ndaraber. Ndaraber apenji ngama noloso ndara masani koro ber. Ngano loso ndara. Ndara masani koro ber no ngano loso. Ingeni ya dhano to ngama dhogi, dhano to ngama dho. Kuogi penji gimoro, kumodinge kuma gimoro yae. Chemo ne ineno kata lam manu kel ka makoro ineno sani koro kiwacho ne waruwaga yo madhi dalo iwuotho nywe kata chuodh maonge to ing'e ng'ano kelo lam. Wachi. Ing'e ng'ano kelo lam. Ng'ano kelo lam. Omera 1944 dong kwaro dong manomo lam ko kelo ka ma. Kwaro mano biro gi lam ka. Niluongo ni alambra. Ndalo ing'e wachak. Ine nyokwar Joseph Mogumo mono biro gi lam. Mano biro koro gimomiyo na ringa ya ma biro nyaka Tanganyika ka.
Dong koro jaduong' cha en koro kane osekelo lam to koro dwa mani mondo nyikwaye ma koro mondo otiye ndara. Aneno kanda keli nyaka Tanzania. Kondo waloso ndara mafuma. Bas, ma iluongo ni Mc Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kaka nwasi chako chaendo. Inano kuwa waponka Tanzania manoma. Mana kake neno no endo episodes biro manoma. Ma iluongo ni Raymond iluongo ni Raymond Jigombe. Mindike YouTube. Raymond Mariek. Raymond Mariek. Yes. Dear YouTube, you can subscribe for Raymond Mariek. And there is a talented guy, a friend of mine here. As I'll still be in Tanzania here, we shall meet different talented guys. You people that are outside there, maybe you know one of the talented guys that are maybe in around Tanzania or anywhere. You can as well contact Mc Omari Nash and we shall nurture them all together. Otherwise, we are so happy with you, our fans, for subscribing. We are now celebrating 10K, and so we are very grateful. Thank you. Let's meet. It is 11K. Sorry. Yeah, 11. Very sorry. It is 11K. Well, as we talk, we are celebrating 11K. Thank you very much. Ajuaga lor gine lor chieng. Ajuaga lor chieng. Ajuaga lor chieng. Ajuaga lor chieng. Pinyo lel. Omera pinyo lel.